Kwa kanyo ni jokanyo e sekta mar matatu dwaro mondo piny owacho konygi e bero sekta no kanyakla kod keto lokruok e migawo mar wuoth. Jokanyo go dwaro mondo jiw chenro mar tiego joriembo mabiro konyo e duoko chien masira mag apaya. Kokalo kuom jakom mar riwruok mar weg matatu Albert Karagacha, giwacho ni gitiyo machiegni kod duol mar NTSA kanyakla kod obila mag apaya kod jokanyo mamoko mar bero chenro mag wuoth e pacho kae. Thank you, Chairman. I'm going to speak in English. Kisumu, Bondo. We are going to talk to the national government to see how we can bring subsidy and to see how we can talk to them to see how the banks can reduce the interest on matatus when we are taking the loans. We want to work with the national government to see how we can bring down the accidents. We are coming up with a way of training our drivers. We are going to have a school in Kisumu very soon. Kendo wang'eyo ni ka wawuoyo gi jokana manyo wasechako gogo mbaka ni kuonde machalo manyalo kelo ajali machalo road signage potholes manendara ma ok los gi kinde ka kinde wang'eyo ni mago dhi bedo marumo. Jakom moro National Mr. Albert Karagacha oseketo tudruok kod Anti-Corruption Commission mondo miyo bi orang malong'o ni weche mag corruption matimore ndara mondo bed maonge.